ndugu zangu na wajikuu ya baba zangu. Sasa nitapeleka watu wapi? Kwa woke county ma Migori hatiri nyake weche matimore county ma Homa Bay. Jopiny ma woke gweng ma Matara Egwasi Central Location kar chung'od bura ma Suba South ma osebedo ka chandore ne pi. Koro nyalo buonjo bang' sirikal mamalo chako chenro mar kunyo pi maler e gweng'no. Chenro mar pigno motisi ni Matara Community Water Project otere gweng'no kaluwore kod ywak ma jopiny osebedo godo. Mano kotende kod midhiero mar pi ma bende giseneno kuom thuolo mar higni mokalo. Kotiek gedo mare pigno biro konyo jopiny mane miere moingo gana 2 mane gweng ma Matara kod alwora mare. Ka jopuonjre manie skund primar magod bura kod skund sekondar magod bura bende biro konyore gi pi makamano. Ne wawuotho kwa kana mochiw sa 10 ka wadhi e nam mondo wayud pi. Koro gi sani to Nyasaye osekelonwa pi, wang'eni weche mag tiyo gokinyi ka wadhi manyo pi koro rumo gi sani. Nyithindwa biro dhi e skul e wang' sa. Suba is one of the areas where we have the triple threat being very serious. The triple threat of child pregnancy, early marriage and new HIV/AIDS infections. And the search for water is one of the areas that the perpetrators of such heinous acts take advantage of, because our little girls have had to travel long distances in search of water, and that is when they get exposed to these dangerous perpetrators of child pregnancy, early marriage, and the spread of HIV and AIDS. So this project is going to go a long way in alleviating that particular problem in this area. Uneno ka ntiere pap kachacha kung'iyo mwalo en kuma ji pure. Koro ka waselose ma waneno ka pi oter, kech wan gi dispensary ka idhi tere, wan gi skunde 2 ka muneno, Godbura Primary, Godbura Secondary. To gi community moluoro wa kaendi miluongo ni Matara. Gite gidhi yudo pi. Kendo waneno ni pigni endi projection mare en ni odhi serve ji madirom 2,000 gi wiye. Nakoram gajwang gi chenro mar chwalo pi